inyalo nuo tiyo godo kata renewable energy. Magi nowachi kata jokanyo e sekta no koro kwayo jotelo mag ute mag lamo kod dinde ni mondo kinde duto kone jogo maluwogi ni gichung' motegno e konyo reso alwora. E sechego bende gidwaro ni jatend piny William Ruto mondo bede ong'ala manyime mar lando ber mar teko ma ok rum ne pinje mamoko kaka okang' mar rito lwasi mar Afrika mangima. Two specific areas where you'll meet Kenyans. One is the church. Go anywhere on Saturday or Sunday, you'll meet a massive number of church people. The other one is on the entertainment joints. You'll meet the other part that you don't meet in the church. Now we understand the influence and the reach that the church leadership and or faith population has in Kenya and everywhere in the world. We know that they will help us reach the masses. We know they will help us reach policymakers. President Ruto is a climate champion. And he has categorically stated that by 2030, in 6 years, we will be at 100% renewable energy. We echo you, we congratulate you. Now we want President Ruto to take the mantle in Africa, endorse this proposal, and help us reach other African countries. Mana kamano yiena mondo atieke gi kanyo nyakwa Ramogi koromo saa 1 mar odhiambo ibro winjo kendo weche manyien mag ang'ich welo to saa 3 weche manyien mago imore atieko mana gi ote moko 3 kende. Watching live from Sorika Rungu mosna Phoebe Maila mano Rolex Maluda kaeto chenro no neno maler kendo moro wa maratari ka wantiere Kariobangi North Market gi Rose Nyago Bado mano jo mtu mkubwa size ndogo kaeto ma Owaga kani nyama sare amor gi migago kaka ukelo nwago. Nyakwa Ramogi atieke gi kanyo makmana ni bed akicha awinjo ka jomoko penjwa weche mag tuke koromo saa 8 wang'e. An Milton Jaka Black, Festus Lango, Michael Odhiambo waduogo ka gi paw tuke gi sani oriti wanere bang'e.